Jogo mag nyiepo gi mantiere kaunti kacha. Don mag paro ni kanyo adhi ani nyawadwa Jojuma ka entiere kaunti ma Migori. Jojuma oyawre kaunti ma Migori chalo nadi odiochieng' ma kawuono kod weche go. Iwacho ni weche mag omenda mago e mbalariany gik mopogore opogore. Ng'eni kaunti walose twak mopogore karka inyalo mana konowa ni nyaka sani chenro gin mage mana kama intie sani. Erokamano Cleophas sawinji makare kaunti ma Migori wachiewo makare. En adier ni bende oganda thoth ni pok osebedo ka yudo ler ka otende kod yo ma bende koro piny owacho dwa tiyo godo mar jolo jopuonje e chenrogo mag somo to ahinya kuondego mag mbalariany kod moko mag tiegruok. En paro bende osekelo paro mopogore ka wuok kuom oganda ka nitie joma bende osewacho ni chenro makare to moko bende wacho ni ok en chenro makare. Kaluwore kod wach machalo koda mae ma oseno ka oganda mathoth onge kod ler ka otende kod chenro ni jobedo mauri mak nyamita obago chenro ma bende koro kelo jopuonjego ma bende dhi donje mbalariany e higani ka achiel kod migepe mopogore moting'o mano mar HELB mobedo ka chiwo hola ne jopuonje mar yango ni to yo mane ma jopuonje nyalo tiyo godo mondo koro gimany hola ma biro chiw kod piny owacho ka achiel kod omenda bende koro piny owacho dhi chiwo ne jopuonje mondo jol somgi e skunde mopogore opogore. King'iyo toka kanyo wantie kama koro jopuonjre nyaka sani koro osedonjo kae ma bende gidwa puonjgi e yore ma bende koro chenro mar siro somo ni onego bed ni timo kod miyo gi yo kaka gin owuon ginyalo oro kwayo margi mondo giyud omenda machal koda mae. Okinyi ma kawuono wantie kod moko kuom jopuonje ka achiel kod jo bende nyaka sani koro tayo chenro machal koda mae. Wadwa winjo ni to kuom jopuonjre bende ging'eyo ni to ere kaka yo machal koda mae idhi tim, bende gin kod ikruok, be gin kod ler e yo ma ginyalo go omenda ne manyalo siro sombgi. Adani koro imiya thuolo mondo awuo kod moko kuom jopuonje mar ng'eni nyaka sama wuoyni be gin tie kod ler ka otende kod chenro ni to omenda bende nyaka sani koro idwaro kuom gi e yorego mag somo, be gin gi nyalo ma yudo omenda ni mar siro sombgi ahinya masin ma koro gidhi donjo e kuondego mag tiegruok. Adwa ni chop machiegni ka mondo achak kodi, adwa ni chak na gi nyingi king'iyo kacha cha, chak na gi nyingi tikona ni idhi e mbalariany mane kata ka tiegruok man tidhi somo kos mane? Nyinga en Teddy Odhiambo Adika. Ne asomo Uriri Boys High School kendo gisechegi nakalo kendo adhi e school mar Ramogi Odinga University of Science and Technology. Adhi somo education science and with the IT. Amora ahinya kuom chenro ma sirikal okelo ni. Nyaka sam kwadhi mokwongo bisa yudo barua mang'isi ni idhi donje mbalariany no to pesa midwaro rom nade mondo idonje mbalariany? Gisechegi pok ayudo barua mar dhi donjo to nose miya admission letter pok ayudo but nasenene. Naneno fee ma jogo wacho en around 245,000. Nyaka sama wuoyi ni be intiere kod nyalo kata familia mari mar chulo omenda machal koda mae? Ginyaka sechegi pod aonge nyalo nikech kata high school nabedo sponsored gi Honorable Mheshimiwa Ogola Mak Nyamita to gi kaka dhi mbele pod aonge nyalo mang'eny. Koro sani piny owacho biro kod chenro manyien mar siro jopuonjre mantie kaka imiyo gi omenda, moko bende gikawo hola. Be intie kod ler, be ing'e kaka chenro ni itimo, be in gi ler kaka inyalo yudo omenda ni sani ma koro idhi donje mbalariany? Ler malong'o mar chenro mano biro ni pok wang'eyo ahinya. Gi an pod ok ang'e maber nikech nasetemo time to ni fail koro emomiyo wabiro ka mondo wang'e ler malong'o mar chenro ni kaka itime, kaka owinjo be ni itime, kaka owinjo be ni iluwe nyaka ichopi e okang' ma koro inyisi ni koro inyalo yudo hola ni. Erokamano, wakaw pa jopuonje machielo. Adwa ni chop machiegni ka, adwa ni chak na gi nyingi tikona ni idhi e mbalariany mane idhi somo mane? Okay, an gi nyinga iluonga ni Naomi Atieno Kal. Adhi join Masai Mara University mayudre Narok kochacha. Asomo e school ma St Mary's Nyamogo Gal yudre Ndhiwa. Nyaka sama wuoyi ni bende sirikal osebiro kod chenro mar jolo sombo jopuonjre. En gima bende thoth oganda pok oyudo lerne. In kaka japuonjre be in gi ler kaka inyalo yudo jol michiwo kod piny owacho e chenro manyien ni? Okay, nitie kaka wasetemo mondo mi wanyal chopo kaka portal mar KUPS noyaw wa apply godo te mana apply course mar Bachelor of Art in Journalism and Mass Media.
in Kiswahili. Koro ema nwadhi temo kochacha. To kaka natemo portal mar help kaka no ya watemo apply to lakini failed. Yani intie chochni mang'eny. Indiko seche moko ni congestion ng'eny. Kidhi asewuotho kanyo almost 1 week to pod nitie mana chochni mang'eny. So nyaka sama wuoyi ni ero kuyudo ler ka otende kod gine omenda midwaro kuomi romo nade to be janyuol nigi nyalo ma kapo ni ok iyudo jolni tinyalo dhi somo mitieki. Okay, janyuol to ka dhi e skul kochacha idwaro 153 pa yearly. Koro kang'iyo kadok e high school kochacha nayudo mana scholarship cause najatug mpira kasto principal marwa nonyalo jola mang'eny korka fiko noendo. Koro kang'iyo mbele ku anya yudo chochni mang'eny kadhi mbele gi skunda nikech babwa noweya gi e kore cause ene mane be nokonya matin korka fika principal omedo matin to embom golo bathe to otho ka result nowuok awoka ni. Koro madhi bedo gi chochni maka ok ayudo konyni taneno ka lekna ni nyalwar. Gombo maruma ahinya kaka jok masama wuok e family monge nyalo e jolo sombu duer nade chenro ma sirikal okelo ben neno kobero nyalo konyu e chopo leku. Yes, ober kendo am gombo ni sirikal odhi nyime gi dhi e ute ma onge joma onge nyalo kendo alamo matek ni kendo ka sirikal oyie to konywa konya maber mwadhi nyime mwadhi mbele gi lekwa lakini kuom adier sirikal temo kuom nyalo ne mondo nyithindo ma omoko dala obi odhi mbele gi skundgi. Erokamano wawuogi ng'amo giko miwaler ka otende kod chenro ne adwaro ni kaka achiel kuom joma bende koro chorgi mbele matin moloso chenro machal koda mae chaknwa gi nyingi to paro mane mubiro go mar bago chenro machal koda mae. Erokamano gi nyinga luonga ni Albert Okeyo Nyango, an chief of staff e office Mheshimiwa Nyamita mane MP Mauriri. Wasebedo gi ywak ka jo piny biro yiro mang'eny office gi weche mag program manyien ma sirikal okelo mag nyithindo madhi e mbalariany to gi skunde opogore. Inwang'o ni fees ni malo koro mheshimiwa kaka jatelo ma jopiny oyiero ido ka jonyuol biro ire nyithindo biro ire kech fees moko ni malo ka samoro nyathi dwaro gi 300,000 200,000 100,000 koro bedo ni ng'eyo maler e wach ni jonyuol onge godo nyithindo be onge godo nwano ni ber mondo mi waluong jotelo go motelo ne sirikal kata motelo ne program aina gi machalo jo help mosechopo ka wan gi jo KUPS bende ma bendo siopo ka mondo wanwang' ler janyuol nwang' ler nyathi bo nwang' ler e yo kaka idhi tim chenro masani wan godo ni. Ka otende ka maybe kopogre kod kono gi ler bende nitiere kaka udhi konyo gi e miyo gi yo kaka ginyalo temo oro kwayo modiochieng' ma kawuono jopuonjregi. Wan wawe kaka ofis igni mwasebedo gi ofis Mheshimiwa Mark Nyamita mane MP Mauriri wasebedo kwa chiwo bursaries ne nyithindo go madhi e skunde kendo program wa wasebedo igni 6 mokalo mai kamara 6 nyithindo madhi universities te they are assured of bursary maonge yiero nyathi moro madhi university. Koro wato program marwa mar korka bursary biro dhi mbele kendo wapani sama forms dhi wuok wabolando kendo mondo mi nyithindo madhi university ojas bursaries mondo wengi bursary to kopogore gi mano be nwaneno ni ber mondo mi nikech no ka janyuol onge ng'eyo nyathi be onge ng'eyo kuom chenro manyien mar sirikal ni nwani mondo waluong officers motelo ne program ni mondo bi ka odiochieng' ma kawuono mondo ler maber kabisa mondo mi kakoro waka to waka nyathini ng'eyo janyuol ng'eyo kaka weche mag somo gi dhi. Erokamano kuom ler machalo koda mano kinyalo winjo thoth jopuonje maka ma bende koro chopero machalo koda ma oseyango ni ng'eny gi koro pod onge kod ng'eyo malong'o ka otende kod chenro machalo koda mae ka bende igeno ni twak madhi bedo kae koro dhi miyo gi ler mondo ging'e ni to yo mane ma ginyalo rogo kwayo margi mar omenda ni bende koro nyalo konyogi e jolo sombgi e mbalariany kaachiel kuno moko mag tiegruok e pacho kae. Pod wantie ka mar mi mathoth ka otende kod twak madhi nyime kae mar ng'iyo ni to giko ang'o maber madhi wuok e chenro machalo koda mae. Agoni erokamano ahinya Juma ibage yo makare kendo wageno ni wadhi yudo jopuonjre ma ong'eyo ler mathoth ahinya kotene